vocational institutes are not ready, then there is a big problem kanyo. Nyiso ni the vocational institutes dhi puonjo gi karikala machoncha. Then kobiro karka senior school kai. Wacho ni nafas gi nethin. Nying to change. To kise change nying does not mean ni change the school. Iwongo nying from national school to cluster 1. Pod maseno enena maseno, alliance pod enena alliance. To moro manie gweng cha pod enena gweng kati ilunge mnani cluster 6. Sani nikech nyithindo mang'eny no yiero cluster 1 cha. Sirikal dwaro medo skunde moko. Negisega medo to kwanza gidwaro medo skunde moko pa sub county. Initially negi medo 2 schools per county. Bao bedo national school kakoro Kisumu wain gi Kisumu Girls gi Maseno school. Sani gidwaro dhi sub county to gimedo nyi skunde ariyo. To skunde gi kata kumedo to oku change kata the infrastructure pod utimo zero. Kumedo to kukelo jopuonj pod utimo nono. Koro it's true, nyithindo mang'eny no yiero cluster ma skunde mamalogo. But gima temo nyithindo mang'eny does not go to those schools en ga fee. Levy, extra levy. Sirikal migao masomo ne biro ga gi levy. Ni skunde go should be paying 53,000. But school principal of those schools ko winjira gi parents, moko a few parents, they to kwayo CEB. County education boards have not been doing their roles well. National Education Board kaka bwazo wacho onge at all. Koro kagise kwayo to school ka school nigi extra levy. Either gidwaro gero get kata gidwaro academic performance moko miwacho ni dhiluongo do penj ka and water view. Koro gima konyo cluster schools kanyo osemi principal skunde. Kanyo osemi gi nafas mar yiero medo nyithindo. Cluster 1 gi remember ni every senior school nigi class achiel manono. Nikech jok madonje class 10 gi magi jo form 2. It means ni onge ja form 1. Koro gin gi extra nafas. This means ni gidhi nego skunde mag sub county ga. Nikech gin gi capacity mar admitting jo form 1 gi form 2 classes ma empty go. Koro gikao nyithindo mang'eny. This is causing a void skunde moko man sub county gi county schools ka. Koro nyithindo kose wachi nyithindo ker nyodonje kende kamigao jatend migao masomo podoling to wacho ni nyithindo go odhie school. Remember ni pod principal ndebe yago capitation mar just junior school nen ga 17,000, mar just senior school en 22,000. Koro 22,000 ni serikal osegolo mana 7,000. Presidential Working Committee no wacho ni in 2023 ni primary schools nyithindo capitation ogolo 1,000 odhi 2,000. Sani jatend migao migoso gamba nyo wacho omiwamna promissory note nigi paro mari adopt that one in the course of the year gitere to 2,000. That is just a promissory note. Nyithindo gibiro dhi school, but how sure are we negi biro bedo retain? It is not just about admission, it is about retention. Gibiro dhi to gisomo first term, second term tiwacho ni kikiduogi kionge fees. Secondly, aneno ka daktari wacho kacha ni bursaries gi leo nikech onywandgi to politicians otiyo wan kaka jo union wasegoyo koko ni waketgi e wan agulu achiel nikech kiyudo ka MCA kata MP kata governor en gi joge momiyo nyithindo mang'eny jofwambo nyegolo nyithindo mang'eny ma cannot access schools to bursaries nitie. Wakau bursary gi walos parastatal moro ma National Bursary Fund ma nyithindo duto yudo bursary from there ma onge nyathi ma nyalo ginene. Mano e solution mar transition ni ka wan gi pesa ma nyathi ibed mar Sabit kata ibed Busia, ibed Siaya kata ibed Lamu, to ibedo admitted to a school tinyalo dhi kuro. To ok ni pod yuari ni to MPs gi to lingalinga jofwambo te magolo nwa ni nyithindo gi cannot access. We must look for the solutions. Jopuonj ka onge wang'e ni jopuonj mang'eny pok ondik tich. Wawe ywak kaka TSC migao masomo duol mondiko jopuonj on TSC osiko ywak ni waonge jopuonj manoko gi gise employ gi nitie replacement mitimo ka japuonjo transit either through natural attrition or tho kata retire. Siyudo ka transition kamano is campered in what? Ng'eruok gi asoya. Mar adek gimoro mowach ka ni retooling. Onego bede ni iluonge ni retraining. Retooling notim December ma senior school. Retooling chanen sham nikech okete December to ning'iyo ni jopuonj moko pod nono penj. Girito mondo penjo rum. Ka penjo rumo to penjo rumo tarik 22. Ka penjo serumo, jopuonj dwaro prepare for what? Christmas. Tiluongo for 1 week. Retooling. It was a shambolic exercise. To luong mana HODs mobedo trained, kosebedo HODs obedo trained, to gidhi luongo jopuonj ariyo per school. That one was not sufficiently done. Wawacho ni migao masomo obed gi capacity building ma jopuonj ma jo senior secondary gi ka receive nyithindo gi to ng'iyo nyithindo gi osekadhe midhiero mang'eny e primary kai. Mage nyithindo makane ni e primary
to donje JSS notimo physics tipuonje gi japuonj CRE, nopuonjo English tipuonje gi japuonj agriculture. You need to golo mind ne kacho biwacho ne school mani somecha iero STEM yes to ni kia ni laboratory nango pipette gi biurete pok ni nenoga. Koro mago are challenges ma japuonj ni godo. Yes, koro we need to sit down TSC gi migao masomo. Migao masomo nitie management moro, management skill mane miga ngire magowa nokelo. Iluongo ni mbwa. Umbwa en management by walking around. En no wuotho e gweng' to manyo nyithindogo. No nyiso ni an kanyalo wuotho to un dukwaso, un education officers, ubende wuothi. To sani we saw they were not emulating it. Koro migao cha need to be transformed mar somo no. Mondo wabed gi jok moko manyalo emulate